Odinga omedo keto maino mare e bero weche mag pur kendo wacho ni ma biro konyo e nyayo chiemo ma pacho ka. Wairi olero ni oneno ka ochiegni moloyo kod lemo mar tend migao mana e telo mar Azimio. When everybody else feasted. Okinyi mang'ich udhi polling stations gi kipande mondo ugo kura ne baba dongu ng'e mano. Uneno gimomiyo wawacho 6 piece. Kata wan moko kuom nitie jowa manyicha wahero nyicha oko mi party ticket. To no wawacho ni kaka waseyudo 6 piece ni. Mondo ineno 6,000 ma wacho ni. Mondo udhi uyude. Mondo oketnu godo e 6 piece mochope simu. Gi 30 shillings migolego. Nyaka urangni Raila bed gi ji motegno kamine kadhiemo girige assembly kucha. Mondo biolos wetego unyego. Kakoro wuok e mago motenre gi siasa wayudo ni jatend migao mar somo ngire George Magoha osingo mar tieko okang' mar ariyo mar gedo mag klese mag CBC kapok yiero maduong' ochopo. Okang' mar ariyo biro neno ni klese maromo 3,500 oger ka okang' mokwongo to ne migao no ogero klese ma kwan gi romo 6,500. Magoha ne oloso e kinde keto ayanga okang' mar ariyo mar gero klese sikund nyiri ma Kariobangi North e buore Nairobi. Out of the 3,500 classrooms, over 50 of them are ready for commissioning. I've commissioned about 10 of them. That by the end of next week, we would actually be approaching the 30% margin of where we want to go. And the end of the following week, 60%. So that even if by the time we are doing elections, we would actually have almost completed all these classrooms at 3,500. And there's a lot of noise that what is going to happen to grade 7 teachers. The reason the grade 7 teachers have not been upgraded is because they are helping us to normalize. And we are normalizing in January. When that time comes, they will have a school-based program which will ensure that they are further trained. Apisas mag piny owacho kotelnegi kod jagoro mongirore migao mar ute twech Safina Kwekwe kod komishona mar ute twech John Kebaso Warioba chano biro bero ler e alwora mag ute twech ma pacho ka kochakore gi loso odundu mag gik ma ochido kod minyaga luwo. Chenro makamano mabiro chakore ute mag twech ma kod yaga kod Kibos mayudore e kaunti ma Kisumo biro konyo nyaka sikunde kod jodak machiegni kod ute twech go. Safina kani loso lero ni chenro makamano gidhi neno ni okete tim kapok ochopo giko mar hikomenda maigani. We are here to communicate that we have solutions to the problem that had been bedeviling us for a while. We need to have sewer system that work both for environmental concerns, health concerns, but also even for our own productions, because our prisons are also centers of production. And we notice that this is also that we can use as an input. So we are happy that together with our partners, and from our end, led by our Commissioner General of Prison, we have come to an understanding that we, in the course of this year, financial year, we will be able to have solved the problems of Kisumu and also of Kibos prison facilities. Line mwageroni okenmar prison kende obo konyo nyaka community ma around prison ka. Ntie skunde, ntie primary schools, there's a secondary school, ntie hospital, ntie hotels, to be gijodak mantie around Kanya. And then kuom jo prison mabe koro bo konyo gi nikech koro watch maintenance mar wastewater koro mano gibo werego koro Kiwasko emabo timo koro bo save gi cost maginyalo pesa go ginyalo timo go gik moko. Yuarruok pod dhi nyime e kind piny owacho kod jorega moko kuon ma oniano ni nyaka piny owacho ketenge omenda moromo chulogi mondo eka giduok nengo mar mogo piny. Mana kaka Edwin Koth lero, romo ma osebet ka dhi nyime kochakore chieng' wuok tich mar jumani koro pok onyago olemo ka jopiny to pod medo rito fungruok e nengo mar mogo. Ndalo achiel kende bang' liekore ni piny owacho sechuogo chenro mar duoko nengo mok kuon piny kod nus mar nengo ma iusego sani. Twak mar kaka inyalo kel yot e ng'wenyo kuon pod iye tek.
Romo mano chakore chieng' wuok tich kind kembe marego mogo kod piny owacho pok onyayo lemo. Kendo maling'ling' ma wayudo kowuok e romo ne en ni joreg mogo oniano ni piny owacho nyaka kuong keto omenda ma ichano chulgi ka giduoko nengo mar mok kuon piny eka jopiny oyud fuong'ruok. Piny owacho to singo ne kembego ni omenda ibiro kete agulu makende kata escrow account ma ibiro chulgigo ka gichako uso fuk kilo 2 mar mogo kuom siling 100. Chenrono geto mondo fuko mar kilo 1 ousi kuom siling 52 ka kilo 5 onego chak usi kuom siling 250. Gunia achiel mar mogo ma en kilo 50 koro onego us kuom siling 2150 kaluwore kod chenrono. Kuom dweche 3 mosekalo, oganda osebet ka nyiewo fuko mar kilo 2 mar mok kuon kuom siling 197 kama kilo 1 sani en siling 100. Ofuko mar kilo 5 pod iuso kuom siling 515 dukni ma pacho ka. E twak madhi nyime no, piny owacho bende wachore ni osemedo sayo kembego mane oduoko nengo mogo chien kod siling 3 kende bang' migawo mar pur golo oko osuru ma ijuogo e wi oduma mawuok e pinje maoko. Joreg oduma mane oloso kod Ramogi TV e yor apanda bende wacho ni gisenyiewo oduma moingo gunde milion 3 kuom kind siling 5,800 kod siling 6,000, nengo man malo ma nyaka duok negi mondi ma ok nigi chak uso mogo e nengo mapiny eka chulgi bang'e. Kembego bende wacho ni chenro ma kamano kane otim e higa mar 2017, piny owacho ne odeko kod chudo mane omiyo gilal mar omenda. Liet mawuok e pek ng'wenyo kuon osechako nene paw siasa kama kweth mar Kenya Kwanza ne osayo piny owacho kuom temo tiyo kod nengo mogo kaka yo mar sero mbulu. Chulo joreg mogo mondo oduok nengo mwanduno piny chal kod chenro masani ma piny owacho tiyogo mar chulo jous modhi nyamburko mondo kik gimed nengo modhigo kama dweni kende piny owacho chulo ma ok tin ne siling 50 lita ka lita mar petrol kod diesel ma jopiny nyiewo. Chenrono koro dwaro siling bilion 16 dweni kende, ka chenro mar duoko nengo mar mogo piny biro kawo ma ok tin ne siling milion 150 e dwe ka dwe. Geno koro en mana ni winjruok biro bedo mapiyo mondo jopiny oyud fuong'ruok e mesa. Ka bende sa medo rumo ne chenrono mane geto jumbe 4 kende modong' ka moko kuom gwenge pok ochako golo oduma e puothe. Edwin Okoth, Ramogi TV, Nairobi. Erokamano nyako Ramogi kuom kete Ramogi TV mago e weche manyien manowa ikoni e weche wa manyien mago imore kawuono. Nyako Ramogi bedo odiochieng' ma pek ahinya. Kodong' mana ndalo 20 kende to jo Kenya koro dhi e debe. Twak obedo. Jolup jochung' malaro Compton piny Kenya owuoyo, iwinjo gima giwacho. Wach makoro dong' en ni jogo malaro Compton piny Kenya biro bede twak tarik 26 mar dweni. Gin bende gibiro yango ni to gin gik mage magikono gana jo Kenya ka ji biro chopo e debe tarik 9 dwe mar 8 kendo bang' debe no kopo ni achiel kuom geudo thuolo mar telo ne piny Kenya. Puro medo luwo ni weche mathoth ahinya Nyako Ramogi kotenre koda weche mag siasa e pacho kaka koro gimedo chwakore ka ndalo medo ng'adore to ji orie debe tarik 9 dwe mar 8. Erokamano kuom kete Ramogi TV e weche wa manyien mago imore. Kendo erokamano kuom neno ni ibedo kodwa chakruok nyaka giko mar weche gi. Kuom thuolo duto te jaloko marwa obedo Winnie Adoyo, nyinga en George Bati. Akwayo Nyasaye mondo mi otayi kendo ibed gotieno makare. Oriti masani.